Ori gi penjo kaka pok ayudo mamoko be podi. Erokamano. Mokwongo openjo ni pesa fuok madhi bedo. Yes. Kachako gi mogik no ni fuok madhi bedo ni to pesa ni bro a kanye e Kenya ka. Pesa ni ikawe kuom banks mantie Kenya ka mabro miyo sirikal pesa. Gimotek go en ni sama koro sirikal kawo pesa kuom banks manitie mondo gigeng' go fuok mosebedo no. Ineno ka koro banks te ringo miyo sirikal pesa to koro jo Kenya ok dhi yudo pesa. Mano e tabu mantie. Lakini koro gima onego bed ni sirikal timo ni ka ginwang'o pesa cha nikech government en the biggest spender. Ka ginwang'o pesa cha onego bed koro pesa cha ka gikete e gik moko manyalo kendo duoko ohala ne jo Kenya. Kaka mage? Kaka loso nderni, ineno kaka koro kaka itimo, ineno affordable housing kaka itime sani. Koro sama pesa cha odok ne jo Kenya tineno ka koro osamba jo Kenya chako nwang'e kendo. Lakini ka banks okawo pesa to omiyo sirikal to sirikal ok oduoko pesa no e tije mabiro miyo jo Kenya tich kod ohala, ineno ka koro kendo jo Kenya umia nikech ineno ka koro jo kohol pesa cha to pesa cha otigo kwa miba olal ka mibadhi. Ineno ka koro kendo jo Kenya umia nikech koro onge pesa e ground. Koro fuogni en ibiro geng'e gi kawo pesa kuom banks manitie Kenya ka. Lakini pesa ni kokawe onego bed ni itiyo kode e yo moro makare mabiro miyo kendo jo Kenya bende obed gi yweyo e wach ochumi. Koro nyaka hole.